mada to wach madwa medo ni mana gi line achiel gi gima wacho. An kako nagi kabetka. Empowerment madwa winjo en wach ma osiepa no wacho. Nyocha ano mabei wigi ariyo mokalo. En wach malit ni rech poda China biro gogunia. To wan gi nam lolwe maduong' na mataro. Kata sani kalure kod jogo manitiere sekta no mano mar fisheries. Giwacho ni atamalo mar rech mawuok e pinje maoko mabire pacho kae odok penya. An kora awuoyo gima nyocha neno. Nyocha neno ka rech okel gi pickup. Tapenjo osiepena to jokama. Makoro wagero the pie, iluonge ni the pie. Ere gimomiyo rech pod wuok oko kikele uso mana ka. To ka waketo mainowa e weche mag empowerment ma authentic, werigi moko ma go iume miringo godo State House kagi. Wabro yudo ni wan gi fisheries e Lake Victoria ka ma pidho mana rech ma organic mawuok e nam ka to wachamo kaka jopiny. Iyudo ni rech wuok oko to rech kata mathin mantiere kani. Nyisa ni yawa Homa Bay nyaka Kisumu nyaka Nairobi nyaka Thika. Mane kuma lo nentiere thuolo mane nyalo gere fish processing company ma wan kaluo wane waonge gi kambi minyalo kara ere kaka wadwa empower jopiny. Koro nego bedni empowerment mwawuoye gin gik mwaneno. Kidhi Migori niang' mipuro kacha jopur niang' ka bende giyudo pesa mar niang' gi magipuro ni koso oyo. Nyocha neno ka jatend piny nyocha timo ledhi moko e State House ka no timo empowerment. Nyocha winjo ka vijende wuok odhi mbui ka giywak ni nyo luong gi ochung gi ogogi picha gi kombe gi tent gi sufriechni gi apikni lakini ka piny oyimore to mudho lal gi empowerment no kamano. Mano gimok wadwaro wan kako jende wang'eyo gima wadwaro nikech sami keto fish processing plant Kisumo iketo moro Homa Bay wanga bo uparo ne kigoto koro nyaka reg mogo mondo jogo Homa Bay oyud chiemo kidhi mirogi kacha to nguru irego to nguru uso wan gi empowerment ok moko miringo be wi mtoka wi prado tiek mondi kae to sini ok mit na kata matin.